Kamara mora ma intiere nyakora moga mosi ni misawa karwaki ni machiegni chenro mar ngima mwandu an Elizabeth Otieno. To dichieng' ma kawuono antiere kod wendo en laktar. Koro jatelo ami thuolo ni edi mar yangore ne japiny kendo inyisgi ni ati in tiji malong'o en mane. Erokamano Elizabeth, an iluonga ni Ngire kata Professor Julius Otieno Oyugi, apuonje mbalariany mar Nairobi kata University ma Nairobi. To gima somo ahinya e ngimana en gima motudore gi tuoche mag viruses, kaka gima Waswahili luongo ni virusi, kata kute, kaka midusi. Mane gima somo ahinya. Koro natime en rang'iny mamalo kabisa. Koro an gi lony gi ng'eyo weche ma oluwore gi kute makelo tuoche ngima dhano. Yes. Yes, mana kamano endo kaka Ngire olero ni kanyo endo ni en odil mana kod gigo eko ma midhusi mikelo kod midhusi. Koro tu kaka wuono wadwaro wuoyo kuom gino endo miluongo ni gino endo manyalo kelo kata gino endo mwanyalo geng'o godo landruok mag kute mag ayaki kowuok kuom ng'ama miyo to ne nyathine. Yes, daktari, adwani ilerne ane ne jopiny gima giniendi kwa wacho ni ati landruok mag kute mag ayaki kowuok kuom ng'ama miyo kadhi kuom nyathi. Gino endo to nyiso nang'o? Ka jopiny ong'e ni tuo mar ayaki osebedo gi dhano kuom higni madhi mang'eny sani. En tuo malandore, mokwongo landore kuom joma dongo, joma chuo kadhi joma mon, kato kendo landore kuom joma mon kadhi joma chuo, kendo landore kuom mine kadhi kuom nyithindo. Koro kadhi kuom nyithindo nitie yore ariyo kata yore adek monego bed ni tuo ni landore go kawuok kuom mine kadhi kuom nyithindo. Achiel en ka nyathi pod nitie ich mar ng'ama mama. Nitiere nonro matin, percentage matin ahinya ma nyithindo matin ahinya manyalo yudo kudni nyalo wuok kuom mama nikech kudni ringo ga remo. Koro ka mama ni kode to ringo remo mama, to nitie percentage matin ahinya ma onyalo wuok remo mama modonj kuom nyathi mano kinde ma nyathi pod nitie ich. To mano tin kabisa. Gima wazungu wacho ni rare, ok en common. Mar ariyo, gini nyalo timore seche minyuolo nyathi. Seche minyuolo nyathi cha ing'ado ga iluongo nang'o ing'ado ga pend nyathi. Pend nyathi ni seche ming'ade cha remo mar mama nyalo ruwore gi mar nyathi, to ka mama nigi kute mag ayaki ni to ayaki ni nyalo yudo thuolo madonj kuom nyathi. Mar adek, maparo ni makelo tuo ni ahinya en ka nyathi dhodho thuno mar ng'ama mama, nikech kute gi bende giyudore e ginene chak mar thuno mar ng'ama mama. Koro nyathi kata ng'ama nigi tuo ni mang'eny ahinya e dende, kute mag ayaki mang'eny ahinya e dende, iyudo ka chak ma mama ni bende golo bende nigi kute gi mang'eny. Koro ka nyathi dhodho, nyathi nyalo wuok kuom chak ma gidhi donji kuom nyathi. Koro yore adek go ema nyathi nyalo yudo go kute gi koa kuom ng'ama mama. Okay, daktari, iwuoyo about miyo ka dhodho nyathi kaponi en kod kute gieki to onyalo miyo nyathi gam kute gieki e yo mayot sana. Nitiere gino endo ma inyalo tigodo apart from dhodho nyathi, to nitiere chiemo moro ma nyathi nyalo chamo ka seche ma miyo chich ni ati kodhodho nyathine to onyalo miyo nyathine kute gieki. Ginene kinde mane ofweny ni tuo ni landore ahinya koa kuom joma mine kadhi kuom nyithindo, nitiere kinde moko ma chik mono wuok ni koa e ginene World Health Organization ni joma mine mantie kute mag ayaki ni gimi nyithindo formula, gima wasungu luongo ni formula chande, chiemo nyithindo. Koro ka in gi kute mag ayaki to kik idhodh nyathi, inyalo miyo nyathi formula. To ne gifwenyo ni gino nobedo hatari kuom nyithindo gi, nikech nitiere gik moko ma nyithindo yudo kuom chak mar mine matego dendgi mar kedo gi tuoche madonjo e dend, tuoche mamoko. Koro ne gifwenyo ni mine mane oweyo dhodho nyithindo gi to ne miyo nyithindo formula, iyudo ka nyithindo gi ne gibedo gi tuoche kaka mag diep gini, iwinjo. Ma koro ne gigolo mano. Koro bang'e to ginene notim nonro moko, research, mano yudi ni ka
kopim ngama mama kapok kinde ma pod en gi ich chande to yude ni en gi kute mag ayaki ni. Chon ing'eni ni miyo ji yedhe mag kute mag ayaki ni kasi gimiluongo ni CD4 mar dok piny sindio. To koro kinde no to kane gifwenyo ni ka notim nonro yud ni ka in ng'ama mama to intie gi kute mag ayaki to ni nyalo mi yedhe mag ayaki gi kata ka CD4 mari nitie 350 kata piny tin ne mano. Kata nyathi be konyuol seche minyuolo nyathi cha to gipimo to ging'iyo ne nyathi ni eri ka en gi kudni mar ayaki ni en bende ikete yath. To gima ne muhimu ahinya en ni mine ka nokete yath to ginene kute ne duoko namba kata mana ginene iluongo gi dholuo kata rang'iny mag ayaki gi e dende ne duoko piny. Koro koduoko piny to koro tek ahinya mondo mama ni kute gi wuok kuom mama ni odhi kuom nyathi kom breastfeed. Koro ne gidok e breastfeeding ni eri as long as ni mine gi nomigi yedhe mag ayaki. Itumo gimoro ka ni CD4. Ti ng'at moro oko ka indi marangi to kia ni CD4 ni into inano. CD4 ni dhano nitie gi remo. Remo ka nitie gi gima dho wasungu luongo ni cells. Akeni luongo nang'o gi dholuo gin nyirni mag remo. Nyiri mag remo gi gipogore. Nitie moko mar okwiri to nitie mar ochere. Mar ochere gi iluongo gi ni kar kani ma CD4 ni bende nitie. Gin gi kido mag nyirni mag remo ma tijegi gin kedo gi tuoche madonje dend dhano. Koro CD4 ni emo kedo gi tuoche madonje dend dhano kabisa. Tuoche mang'eny ok kata mana mar ayaki ni kende. Koro yudo ni ayaki ni bende kano donje dend dhano to CD4 nyirni mag remo mag CD4 gi ema nodhi o target ema koro donje to nego. Koro ing'eni kunego gi to dendi koro bedo gi teko mapiny mar kedo gi tuoche mamoko. Ema omiyo yudo ni ng'ama ginene ka niga ayaki kobedo gi ayaki kuom ndalo mang'eny to yudo ka gimiluongo CD4 ni dok piny. To kodok piny to yudo ka ng'ani koro tuoche kaka TB kawera make. Tuoche moko nitie mag dieho make. Kata mana tuoche mag kansa gi yudo ka koro mako ng'ani nikech kute mag ayaki osenego CD4 gi moduoko teko gi piny. Nyakoromo gi winjo mana giti kamano. Koro wambe wapuonjo oko kaendi kwa wacho ni ati mondo igeng' landruok mag kute mag ayaki kowuok kuom ng'ama miyo ne nyathi to ni mar nyathi okohero mondo dong ka nitiere kod kute go eko mag ayaki. Koro ikawo mana puonj kaendi to agalo ni idhi puonjori kodwa kaendi e yono ero makare. An iluonga ni Elizabeth Otieno kendo wantiere kaendi kod laktar. Daktari. Miyo no ero mapek ma rito neno nyathine. En gigo mage minyalo ng'ise ni ati opek orito neno nyathine then okia ni en kod HIV and AIDS to samoro nitiere dende. Miyo makamano nyalo konyo nade? Koro gima timore en ni nono mwasetimo mwayudo en ni ka kute mag ayaki gi ng'eny dendi ka ing'ama miyo to kinyuolo nyathi to seche modho chak cha to yot mondo kute gi wuoge e chak mondo dhi kuom nyathi. To ang'o miyo bedo gi kute gi mang'eny e dende? Onyalo mana bedo gi kute gi mang'eny e dende kok ong'eyo ni en gi tuo mar ayaki ni. Koro gima anyalo wacho ne mine en ni donge nitie ga wach moro ma sirikal nokelo ni kama ng'ama mama nigi ich to dhi osiptal. Kidhi osiptal to gima itimo mokwongo ipimi ka in gi tuo mar kute mag ayaki. Ka gido nitie godo to kanche ne pod okete yath tikete yath. Chon kane pod gimiyo ji yedhe kane ging'iyo ka in gi CD4 sani to tinde ne gigolo wachno ng'ata ma oyudo ni nigi kute mag ayaki gi ikete yath. Koro kokete yath kinde ma pod yachni to kane kute gi nitie ng'eny e dendi to yedhe gi dwoko namba mag kute gi piny. To kodwoko namba mag kute gi piny nyiso ni in bende kata ka chieng' moro inyuol to mondo mi kute gi wuog e dendi madhi kuom nyathi koro tek nikech kute gi tin e chak kendo gitin e remo. Koro mamoyi ahinya ni ka mama omako ich
dhi osuptal iluongo ni ka gidhi osuptal mag mine to achiel kuom gimitimo e klinik en pimo ka in gi kute mag ayaki kata ionge kutego. Mano e gima muhimu ahinya. To miyo madhodho to nitiere kod kutegi eki onego dhodh nyathi kuom thuolo maromo nade? Ing'eni onge iwacho ni ok ne ka koro sani ka in gi kute mag ayaki gi tidhodho nyathi to nyaka ibed e thieth. Mano gima muhimu. E thieth ni ka intiere to nyiso ni obo duoko namba mag kutegi piny kabisa. Koro koseduoko namba mag kutegi piny to nyalo mana endelea gi dhodho nyathi nikech kutegi tin e dendi. Nikech chak no bende ng'eni nitie gima okelo kuom nyathi ma kigole to kendo gima omiyo nyathi chande bende koro onge. Koro mine go bedo encouraged mondo gi breastfeed nyithindo to muhimu ahinya nyaka gibed yath mar ayaki. Lakini okiwacho ni ati onego gidhodh kuom thuolo maromo nade, nimar awinjoga kiwacho ni ati onego dhodhi kuom dweche maromo 6. Tok dweche 6 to koro gima timore ni nitie sirikal nitie gima iluongo ni guideline gichano kaka onego bed ni mine onego bed ni breastfeed nyithindgi. Duration man tie sani en dweche 6. Dweche 6 go ka mama omiyo odhodho nyathine to ka en yath mar ayaki ni ma yedhe gi duoko teko mar ayaki ni piny to bang' dweche 6 no nyathi oseyudo gik moko mabeyo. Gik mana wacho ni nyathi yudo chak cha oseyudo gik moko mabeyo mode chago manyalo koro konye geng'o ginene tuoche madonjo e del. To nyaka bende ing'eni nyathi bende konyuol gi miyo mantie gi kute mag ayaki en bende nyaka pime. Emomiyo dhi mondo mama odhi osuptal kinde motuo kinde ma en gi ich kaeto konyuol bende onyuol e osuptal. Nikech konyuol e osuptal to nyathinde bende ibiro pim. Nikech nyithindo nonro mane wasetimo koa chon kane pok yedhe obiro ne nitiere kan jo wasungu wacho ni 40% 4.10 mag nyithindo monyuol gi mine mantie kute mag ayaki ema ne yudo ayaki. 6.10 ne ok yudo ayaki. Koro nyiso ni ginene 4.10 gi kofwenygi chon, kofwenygi seche monyuole cha to kete yadhni biro duoko teko mar ayaki ni piny e dendgi. Nyathino bende onego bed ni pimo ka en gi ayaki to imiye ginene yedhe maduoko teko mag ayaki e dende. Aito kamano ne janeno mag LTN agalo ni eti wapuonjore ka indi e yono ero makare wagoya mbaka ewi kaka wanyalo geng'o landruok mag kute mag ayaki kowuok kuom ng'ama miyo mapek kata ng'ama miyo madhodho kadhi kuom nyathino ero mapod tin. Wadhi mana yueyo matin to waduogo kendo gi mbaka wani endi. Kik idhi mabor. Nyinga Elizabeth Otieno. Machiegni kendo nyakoromogi na kaka nanyisi motelo kacha chane ni ati wuoyo ka wakedo kod landruok mag kute mag ayaki kowuok kuom nyathi kowuok kuom ng'ama miyo kadhi kuom nyathi mapod tin. Aniluonga ni Elizabeth Otieno kete mana kaendi. Koro seche mwaduogo sani endi adwani mondo walose ewi gigo eko ma nyalo miyo ng'ama miyo kata gino endo ma ochuno maka ng'ama miyo timo to chuno ni aka ng'ama miyo ne land kutego eko mag ayaki ne nyathine. Daktari kodugo mana ide kaendi ka kora apenjo gin gik mage ma ng'ama miyo kotimo to nyalo miyo nyathi matin gam kutegi iki e yo mayot. Ipenjo gima mine kotimo to nyithindo nyathi monyuolo nyalo yudo kutegi e yo mayot. Mokwongo en kokodhi mondo pime e osuptal. Nikech nyiso ni ka en gi kute mag ayaki gi to kong'e ni entie godo. Mano mokwongo. Koro kute gi ka in kodgi ting'e ni kok miyi yath to gimedo nya
gibedo mang'eny. To ka gibedo mang'eny to thuolo mar wuok gi kuom ng'ama miyo ka gidhi nyathi ng'eny kabisa, kata yot kabisa mondo nyathi oyud kutegi koa kuom ng'ama mama. Koro ka ng'ama mama otamore ni en ok odhi osuptal mondo pime kinde ma en gi ich ni mondo ng'e ni en gi kute mag ayaki ni, mano achiel kuom gima nyalo miyo mama ni ka chimoro nyuol to nyathine monyuolo ndi bende kutegi owuok kuome odhi kuom nyathine. Koro ginene iyudo ka mine moko ka giyach to gidhi kuom nyamrerwa, mine ma konyo ji kor gweng' ka. Ing'e ni mine go gionge gi lony mar pimo mine man gi ich ka gin gi kute mag ayaki kata gionge godo. Koro kidhi ka nyamrerwa no kinde ma in gi ich cha, to nyamrerwa ni ma idhi adhiya nyaka chimoro nyuol to in gi kutegi gibedo mana mang'eny mos gibedo mang'eny. Chieng' yudo nyathi cha, nyathino kadho thuno kata mana seche minyuole ma koro wuok e dendi cha, yot mondo kute mag ayaki owuogi kuom mama odhi kuom nyathi. Koro magi gik ma mine kik tim, ni ka in gi ich to idhi ka ir nyamrerwa, ka in gi ich to ok idhi osuptal. Koro mane ma muhimu ahinya ma kama motimo to yot mondo nyathi monyuolo gam kute kuome. Okay. Ado penji gimoro ka ni ati ng'ama miyo seche ma opek chande koyudo ajali moro amora kata koyudo masira moro amora, then obedo gi gimoro miluongo ni trauma. Bende nyalo miyo ng'ama nyathi gam kute mag ayaki gi kowuok kuom ng'ama miyo. Mano mama nyalo kama nigi ich to wach ni gima wacho kaka oyudo ajali motungu dende. Mana pa ne gimitemo wacho, si ndio? Tungu dende ma mama ni kinde ma en gi ich ni nyalo miyo nyathi ne yud kutegi koa kuome madhi kuom nyathi. Mano onge evidence kata onge ranyisi ni mano nyalo timore. Nikech ing'e ni kutegi giringe remo gi dendi kar kan gintie gima chalo dundu pipe magiringe, to dundu gi king'eno nyathi seche ma ne mama cha nitie gimiluongo ni placenta ni kata iluonge nang'o gi dholuo placenta biero ni nitie tich motime del kar kan ma muhimu. En ogeng'o tuoche manyalo wuok kuom mama kabiro kuom nyathi. Koro tuoche gi kata mama tuo nitie dende to ringa e dende, to biero ni eri geng'o gi mondo gichop kuom nyathi. Nyiso ni kata mama oyudo mana ajali magigo tungo dende, to tuoche mantie dende gi pod biero ni pod ogeng'o ok chop kuom nyathi. Omiyo wacho ni kata mana ayaki ni kinde ma nyathi yude en seche minyuolo nyathi cha, to gi kinde ma nyathi dho min gi. To ajali kama moyudo ajali mano ok nyal miyo nyathi ka nitie ich yud tuo mar kute mag ayaki. To gin kit chiemo mage ma nyathi onego mi tok kisewe dhodhe kuom dweche 6 no endo ma koro nyalo miye gimoro monyalo chamo mopogore koro imiye gimoro nyalo chamo nikech nyathi ma dweche 6 yesu chako yawre. Koro ng'ino dwaro chiemo gin kit chiemo mage ma onego mi nyathi ma min gi nitiere kod kute gi eki to en poko en onyuole ka onge kod kute gi eki. Ing'e ni nyathi konyuol ka onge kute mag ayaki to en ochalo nyathi moro amora. Koro chiemo mimiyo nyithindo ma nomol gi, ng'e ni chiemo be luwore gi nweng'o mari. Ka nweng'o mari tin to imiyo nyathi chiemo kaka inyalo. En mana nyathi onego bed ni imiyo chiemo ma iluongo ni balance diet, moting'o kaka gik machalo kaka rech gini, oganda, mago dho wasungu luongo ni proteins, ndio. Alode tang'ini pod ok nyal chako mi nyathi kinde no eri. Gima chalo nyoka gini nyalo mi nyathi. Tina ng'e ni nitiere kata mana jomoko marigo omena, obedo sop machalo kaka nyoka ti miyo nyathi. Koro idwa nyathi ochak yudo balance diet ginene bang' we chak to chako yudo this balance diet e chiemo mochamo. Koro nyathi ma onge kute mag ayaki ochalo nyathi moro amora monyuol ma kata ma min gi onge gi ayaki. Koro imiyo mana chiemo ma balance diet kaka idwaro mondo nyathi ocham. Onge special food margi.
To debe ni ati kimiyo nyathi chiemo ma nyalo gwaro lewe kata gwaro dande lokro mare to nyalo miyo kutegi eki kano onge kutegi eki to min gi nitiere godo seche modhoth chande onyalo gamo kutego eko. Elizabeth okang'e chiemo wanyalo wacho chok rech kose wacho chiemo mage wanyalo gwaro ladha okang'e chiemo wanyalo gwaro dand nyathi unless ne wacho kata machok rech gima naparo ni temo wacho en ni ka nyathi nigi kidonda dhoge to dhodho thuno to min gi nigi kute mag ayaki en gi thuolo mane mar yudo kute mag ayaki ni kopogore gi nyathi ma onge gi kidonda dhoge apani mana gima nitemo penjo gichalre nikech chiemo nyisa ranyisi mar chiemo en okata chiemo moko ma inyalo chamo samoro imiyo nyathi chiemo maliet kaso kalo kuto dhi owang'o ng'eni kata iti ng'ama ng'ongo kichamo gima liet to nyaka wang' lewi kata dad yes to ng'eni gima wang'i ok en gima kelo kidonda sano kowang'o mokelo kidonda biro bang'e to ka in gi kidonda dhogi to mano yot mondo kute mag ayaki donje dendi especially nyathi matin ka dipono odhodho thuno to mago gin gik ma ok timre mayot gin rare mondo mi nyathi obed gi adhola e ginene e dhoge. Kute mag ayaki gi kaka iyudo gi en ni kamodonje dendi no kodonjo e dhogi kata mana parts mar bugi moko gidonjo kama remo kama oyawne remo makoro ginyalo donjo riwre gi remo to ka in ga adhola to nyiso ni remo moting'o CD4 mana wacho gi nitiere koro gibiro machiegni kama kute mag ayaki nitie koro kute go nyalo mako gi ma gidonje remo ka gidonje remo to mane kaka yudo ayaki. Okay, daktari koro adwa penji ni gini gigo eko mage ma okonego watim kaka Uganda kata kaka mine mantiere kod nyithindo matindo kata jogo eko mantie mapek mine mapek to ogidwa ni mondo giland kute gi eki ne nyithindgi. Ingeni kaka nwa wacho chande ko achon chande en ni kaka kute gi wuok kuom mine ka donjo kuom nyathi en ni seche minyuolo nyathi cha mana achiel kuom gi chon ni aneno ka gi recommend ni kama mama mantie gi kute gi eri seche moko nyalo dhi mondo obari mondo gol nyathi to mano pani tinde nowe ok time ne mine nikech yedhe ma mimiyo mine gi duoko teko mag ayaki e dendgi piny koro mamoyi ahinya en ni miyo ng'eyo ni en gayaki. Mar ariyo en thieth omonyo yedhe go ng'eni yedhe ma duoko kute mag ayaki gi piny nyaka imuony gi pile ka pile koro kidwa ni mondo giduok teko mag ayaki piny to nyaka imuony kaka onyisi gi daktari ma en muonyo pile ka pile. Ka dipo ni in kawuono ndilo to kiny iwe ndilo kamano to mano nyiso ni kute mag ayaki mantie dendi ka teko gi bedo mang'eny moingo teko yath. Ka teko gi osebedo mang'eny moingo teko yath to koro ing'eni gimedo landore dend ng'ama miyo mano en hatari kabisa. Koro mar ariyo en ni nyaka gi ni yedhe mag ayaki mimiyo mag kute mag ayaki mimiyo gi gimuonyo kaka onyis gi mondo gimuony. Gidne mar ariyo bende onego bed ni chiemo bende nyaka gichiem maber nikech ng'eni chiemo no bende kichiemo timuonyo yath to en bende konyo yath tiyo maber e dend ng'ama miyo. Okay, to inyalo wacho ang'o ne ng'ama miyo ma dongi wacho ni ati kimuonyo yath e wang' sa to nitie seche ma koro kute gi eki biro dok piny. Yes, koro ng'ama miyo no endo ma kute go neno no osedok piny. Koro gik ma samoro gik mine ng'ise ni ati precautions ming'ise ni ati kopek to nyalo timo mondo geng' landruok gi eki ne nyathi. Inyalo kone nang'o? Igeni yedhe gi komigi tikoni ni kindilo to kindilo ga saa ariyo ne mitem ndilo koro pile ka pile indilo saa ariyo no eri kindilo ga tidhiga pimiga yudo ga kinde idhiga kidhi to hospital ipimi to ka giyudo ni teko mag ayaki odhi piny to ka gikoni mondo iwek muonyo yedhe gi pod iendelea godo
nikech kute mag ayaki gi nono osenyiso ni koketie to yedhe go duoko teko gi piny. Kogol to kendo teko mar ginene kute gi biro malo. Koro nyiso ni kata kodhi opim oyudo ni gidok piny, nyaka endelea mana gi muonyo yedhe gi. Ok inyal wegi. Gima koro ibiro muonyo kata kisenyuol bang'e pod ibiro muonyo nikech yedhe gi ok muony gi mana nikech koro nyuol ni kende. Kata kisenyuolo pod ibiro muonyo gi e ngimani nyaka chieng' koro. Kech ayaki ni kiseyude kata kute mag ayaki ni kosedonjo e dendi to gima nyalo kwegi en yedhe gi eri. Koro yedhe gi muonyo nyaka chimore tho. Achak matine. Daktari, koro ka watieko lerone ane jopiny gigo eko ma ng'ama miyo ma nitiere gi nyathi to nyathini no ogamo remo kibuoth, yani kimakosa ogamo remo, ogamo kute gi eki mag ayaki. Yes. Ogamo kimakosa nade? Yani notemo mar luwo chenro mage, yani kako nyalo, yani notemo matek mondo ogeng' landruok mag kute gi eki mag ayaki ne nyathini. To poka nyathino bedo kod kute gi. Koro mano kotimore to mano koro en bahati marach. Nikech wang'e ni ka mine gi oluwo chik mag muonyo yedhe gi kaka idwaro, to yedhe gi biro duoko teko mag kute mag ayaki gi piny. To ka teko mag ayaki odok piny e dendgi to koro tek mondo nyithindgi oyud kute gi eri. Ka dipono ni bahati marach nyathi oyudo kudini gi, to ing'e ni koro nyathini be nyaka koro kete yath. Koro tij mama en ni ong'iyo ni nyathini bende, nikech nyathi matin ok nyal ng'e seche mimuonye yath. Nyathini bende imiyo yath kaka idwaro. Yedhe gi sani gikonyo ji nikech king'iyo ngima kaka chon, kinde mane kute mag ayaki gi obiro, ayaki nobiro, ayaki ne nego ga ji. Sani yudo ka nitiere nyithindo mosebedo higni madhi kana mana 10 gi wiye nyaka 20 mano nyuol ga ayaki to gin ngima gina ji kaka un kaka an kama, si ndio? Koro tich mama en ni ka dipo ni ay marach nyathini ogamo kute gi, to in bende seche kaka indilo cha, in bende nyathini bende make sure ni bende imiyo yath seche madwarore. Okay, aneno ka sawa orumo kaendi, dewa bed gi ka wanyalo choro sa, dewa wuoyo mathis mathoth. Koro lerne gino endo minyalo we godo jopiny kata mamano endo ma oneni sani to entiere kod paro mang'eny. Ong'iyo oparore ka nyathine no biro nyuolo ka nitiere kod kutego eko kata ka onge godo. Koro gima adwa wacho ne mine, iyudo ka ng'ama miyo ong'e ni en gi kudi mag ayaki ni, kinde kata mana mapok omako ich, to mokwongo nyaka make sure ni ochako dhi e thieth, ochako yudo yedhe mageng'o kute gi eri. Nikech iwacho ni chon kane yedhe gi ne onge, to kane in gi kute gi eri, to kane nyuolo nyathi to nyathini ne nigi thuolo mang'eny mondo oyud kute mag ayaki ni. Koro yudo ka nitie mine moko kata mana familia moko iyudo ni mama nok mak ich nikech oluor ni komako ich to nyathine biro yudo ogamo tuoni. Ka nyathi ogamo tuoni, nyathi biro tho. Sani gi yedhe ma wantie godo, tek ahinya kata ka mama nigi omako ich to en gi kute mag ayaki, onyalo geng'o nyathine mondo kik yud kute mag ayaki gi ka oluwo sheria ma onyise kodhi e klinik kuma githiedho gi kuonde mine. Mano mokwongo. Mar ariyo, mogik en ni tuoni tindo ok neg ji. Koro ka wach ni tuoni ok neg ji, jopiny ok anyiso ni koro idhi manye, ok oneg ji, en ni ka ji kawe marach yude to dhi kar thieth mondo thiedhi. To mogik, iyudo ka seche moko in e keny, in gi jaodi, to jaodi kamoro okia nonro ni in gi kute mag ayaki ni. In nisedhi opimi e klinik kucho ting'eyo, to in gi luoro ni ok idwa ni mondo inyis chuori. Mano timore nikech iyudo ka seche moko idhi nyiso chuori kata oriembi, si ndio? Koro ber ka ginene seche ma joma chwo bende ka dipo ni
oyudore ni ai marach ni dhako dhi clinic seche ma omako icha to fweny ni en gi kute giri ber ka mondo gin bende odhi opimgi mondo ging'e status magi ka gidhi opimgi seche moko nyalo ni en gi kute gi seche moko nyalo ni onge godo to whichever case ma kata ionge godo kata intie godo dwarore mondo support miyo ni nikech seche momako ich ni in eme miye ich sani eri nyathi momako ich ni eri tulne mar tho gi ayaki tin kabisa nyathi mabuno ga kaka nyathi mamora amora koro dwarore mondo mama ni obed supported gi chuore mane mogik mana dwa wacho ne jopiny erokamano. Okay, erokamano ne joera mag ngima mwandu. Kawuono ageno ni ati ikawo points kanyo ero mang'eny ahinya ne miyo no ero masani dhodho nyathi kata miyo no endo mano ogamo remo to orito neno nyathine timatek jalno ero mantiere ng'ama nyidendni kata nyithindo mapod nyiri odhi e pim ang'eni idhi e pim ogen gino ero mayot sana koro nyalo mana choko chir tidhi e pim ting'eyo hali mari ing'eyo chalo mari chon kapok igamo remo kendo kapok imiyo nyathini no ero ma igombo neno tok dweche 9 no ero igombo moro godo tok dweche 9 pok imiye tuo no ero mar ayaki. Agoni erokamano ne jalno ero mokawo thuolo ne makende mar bedo piny kiwinjo puonj e chenrowa mar ngima mwandu. Ne an Elizabeth Otieno, kete mana kaendi.